E komachielo en ni lweny mag Keny kendo oganda bende ne oidho malo e pacho kae kaluore kod muoch mar midhusi mar COVID-19. Kaluore kod jalup ruoth ma Nyamware North sub-location e Nyando sub-county Richard Yogo, cases mag lweny mag Keny ne oidho malo e kinde mane thoth rowere ne owito tijegi kaluore kod muoch mar COVID-19. Jadak man kuchiem location ka amor gi puonj ma winjo. Kendo akwayo ni next time celebration motimore ni uchak utere mane reserve kamoro e la kamukelo nagoni. Otherwise aonge weche mang'eny can't pray. Ng'eny omako pinywa ni ha oro ne mna jonyuol ni watem rito nyithindo. Although ni tije wa okethore kendo elni wa okethore to watem keto nyithindo machiegni e rusa mwadhi e juma achiel ni nikech nyithindo gi kwawe ne gi thuolo to kapar ne gibro dok school ka gin nyithindo mabeyo. Koro waketgi machiegni heyo moro amora tingi wan monego wakaw to konego wawene gi responsibilities ni koro gidhi loko kata giranda landa. Ka ji oduogo dala onge means ma ji nyalo yudo go income maber, koro samoro nyithindo imiyo ohala moko ni dhi timo, ohala ma gitimo girado gi jok mamoko. Jomobet e ot mokoso chiemo gi thothne mama gi baba yware gigore nikech onge ang'owa, onge chiemo. Aya, mama bende nikech onge kako nyalo timo mondo mi chiemo bede e mesa, samoro giringo, samoro gikelo weche mang'eny, ji gore, nyaka nyithindgi seche moringo cha nyaka nyathine matino we at risk, donge giwegi nyithindgi manyiri koro dhi kuom ji ema koro rito. Inyalo yuda kes ma samoro mama onge, baba onge, to nyithindo dong' kanyo kendgi. Nikech ang'owa, nikech giwuok ni gidhi menyo ndiyo. Nyamware North region, which is based here in Kisumu. And today we are celebrating an event called World Population Day. It is normally being held on 11th of July of every year. That's been done for some times. And this year it was done on Sunday, that was last Sunday. And we had one in Siaya. So as a result of that, we were not able to have an activity here in Kisumu. And I'm happy because through the partners whom we are working together, that is Kisumu Alliance, USRH, they've been able to partner with us, and that is why we have been able to have this occasion, so as to be able to commemorate World Population Day in a rural setting. That is in Nyando. We do not want to be in the town center, so that's why we can see us, we are in the field, we are in a rural center.